Wendy Papen Mari. Erokamano Joyce, iluonga ni Wendy Aura, Nyakarachonyo Kauma, Nyarobel, to amor ka abedo kod owete ka gi kae. Adwa nachako di Wendy, odiochieng' manyoro duol matayo weche magiere pacho kae IEBC ne obago yiero madundo e kuonde 24 mano kar chung' od bura auchiel, wantiere kom mar Senate achiel kaachiel kod kombe mag MCAs 17. Yiero makamano in korka kori no dhi nade, to kaluwore kod duoko manyaka sani waseyudo, wang'eyo ni nitiere gwenge moko marakruok ne nitiere kind sirikal kod kweth mapingo piny owacho. E kinde mane neno duoko makamago, bendi bedo kod buok kaluwore kod joma noyombo gi joma noyombi? Anyo wacho ni ka amiyo pacha generally kaka by elections gi nochako, to anyo wacho ni mokwongo gima ochung' oko kabisa en gima nen competition mapek, nikech en moro matimore ka kuom ODM, en moro matimore ka Baba onge, ten moro ma be timore ka be nitie jok mawacho ni Murima kachacha Gachagua e kingpin. Koro ne nitie gik mang'eny matimore at that time, momiyo koro ne nitiere ji koro ne rito neno ni ng'ama koro ne dhi yudo piny. Ta kiwe mano tanya wacho ni kendo wach mar lweny, apani by elections gi lweny no tugore sana, maybe nikech koro ji ne laro sana kombeko. Ten en gima rach, gima lit ahinya nikech kineno videos kata photos pichni ma ji golo e mbui to